magin wasted years e counties kalure kod weche mopogore opogore mosebedo kwa neno kata kwa winjo katimore counties mago moriwo weche mag mibadhi kaachiel kod kata chenro mopogore opogore mano bedo devolved. Bende counties osekonyo e neno ni dongruok ochopo ne jopiny koso onyalo wacho ni gin wasted years Osido. Kendo Omabei Nyasaye ogwedho gi koth mang'eny kabisa gotieno. Ground kama wantiere sani otimo chuodho to delegates omor kendo gidonjo in very good numbers. The organization is good. The Council of Governors, the steering committee otiyo maber kuom konyo ni mondo jogo mabire conference machalo kama mondo gibed thuolo malong'o ma challenges ma waseneno in the past conferences kik bedie. E penjo ma ipenjo no, devolution anyalo wacho ni is the best thing that ever happened ne jo Kenya. To kata kaka iwacho dieri ni nitiere weche moko ma bende osebetie kaka mag mibadhi gi kwalo pesa ma waseneno katimore. To king'iyo kor gwenge mang'eny, most counties nitiere gigo mosetimre mang'eny ma ka ok ni en devolution to dak notimore. Waseneno ka nitiere osiptache ma sani oket machiegni kata ochwal machiegni gi wananchi. Waseneno kuonde mopogore opogore mandache oseger, apaya mane onge chon sani koro nitiere. Wasenyaka neno especially kidhi north eastern Kenya, counties ma nitiere FCDC kamiluongo ni FCDC, frontier counties. To nitiere kata mana kaka Mandera Hospital for the first time ne gitimo gimiluongo ni cesarean section. Mine mane dwa konyore chon mane nyaka many mana yo malong'o kata obedo ni en ndege kata ka en chopa mane timo gi referrals Kenyatta. Ni osiptande machalo kamago nitiere gi daktache ma long'o kabisa makonyore gi jogweng'. Kendo mine machalo kamagi gin gi thuolo malong'o kendo maber ginyalo yudo godo kony. Omenya to gik mang'eny kabisa kata kidhi e weche mag pur, kilimo, agriculture, bende waneno ka wananchi gibiro gi innovations mopogore opogore kata kopogore gi gigo ma county governments kata sirkache ma kor gwenge oriko bed ni timo kaluwore gi tich momiyo ama omigi katiba. Now Joyce, saka ni wacha dieri nitiere challenges ma corruption waseneno ka ng'eny kabisa, mibadhi mag kuo mag pesa timre marach e counties kendo waneno ka jotelo mag counties moko piano ne jopiny. To wan wang'eyo ni sirkal iloko e yo mar kura. Namba ariyo bende wantiere gi king'iyo schedule 4 functions mar county government, nitiere tije moripo bed ni tiyo gi sirkache mag kor gwenge ma sirkal mamalo pod omoke. Kiluwo weche mag thieth kata mag health, king'iyo weche mag kilimo, agriculture, king'iyo weche mag water, weche mag pi, nitiere weche mang'eny kabisa ma kata ka wan Homabay kae wasetudre gi jo IGRTC, Intergovernmental Relations and Technical Committee. Nitiere side event ma ang' wadwa miyo gi penjo motegno kabisa momiyo higni 12 pok waneno ka sirkache ma kor gwenge omi tije moripo bed ni gitiyo. Omiyo mago are my opening remarks, Joyce. Koro kaduoko ni back to studio. Erokamano ahinya Kevin Osido ka itudori kodwa ka intiere county